live Chenro Kuku Mar Wach chieng makawuono go mbako e tigi ngima e Kisumu County ting'eyo ng'amo kendo wi matin kata kamano wi leren kod kwano mag Kisumu gik matimore e lwete kizungu wachin at fingertips migosi Freddy Kolwach director mar health mangima omako koni kachiel kod kwaje chande live e Kuku Mar Wach the director long time suit mar nengo ero kama na enya ndalo mang'enya kwaro piny dinade jedong Ode maber. Yes. Aparo ni COVID nyocha pwachien kanyo. To bende yudo ka wanyono rekodi ma koro bet waduoke en COVID nocha pwachien kanyo to yudo COVID wapogore bet wanyono. Mano nyiso ni COVID osedok chien e Kisumu gospodi. Ya, kalure gi sani kwa ng'iyo statistics kaka kalure bet odok chien. Kech ma sani wan at 2.7%. Tende ni atamalo marwa mar COVID odok piny. Inya paro kachien kata ne wan atamalo 28. Waduogo mwaduogo nyaka 9. Sani koro wan atamalo 2.7. Abro kwa ni tingna dundi malo matin kata kamano kawalose duoke piny. Ang'o ma utimo mopogore ma kun timo chien kacha chande kapok wabire kwan kod numbers kaka gin? Gima timore ni COVID en mana luwo jogo ma nigi tuo mar COVID to giketo chike kendo neno ni dhano luwo chike go. Chien kata chanyo wayudo ka jopiny ne dwa nyorore ahinya. Wach dhano nyok tigi mask gige logo onge dhano yudo ka hand sanitizer ok tigo dhano be dhogora dhoga yudo ka nitie pod dhano dhi e club miel dhano dhi ting'o nyaka jogo motho kendo gibudho gotieno mamago ne watiko te koro chike mane sirikal mar ogolo sana mane gavana Orlando kod county secretary county commissioner gavana county commissioner chik mane gichiwo ne gin chike motegno kendo waseluwogi ma waneno jopiny oluwogi kaka wadwaro. Bende dibed ni magi gotimore nikech japiny bende oseneno ni COVID en gima neko gini hinya adog chien koso en mana ne chike moketi je kidano luor ni dimaki japiny aneno ka no yudo buok kalure gi kaka keng'iyo dwe mar 6 COVID ni malo kendo chapo ji kabisa ma japiny no dhi oneno gi wang'e to aparo ni bende chenro bende ma waketo bende mane kare kiche wuotho ino ka korane TV ka awacho kodi wach COVID ni japiny neno owere do japiny bende winjo wadhi kendo gwenge walando ne jopiny wach mar COVID kendo gineno gi wange jogo ma tuo kendo kaka neno kana otang' ne gi jogo mane tagore kabisa ka chandore mondo mi oyue kana giyudo ka tich matek kabisa ko ka japiny oneno mano japiny kara gini nitie koro japiny giyie ni COVID nitie. Polis kene muda gi kwero nikech pod gimayo ji Kisumu kae kucho godhi ama saa 12 gin jok mowuotho gi Land Rover pong gima gidwaro en pesa siling 3,000 kuma pesa godhi be okong'e jaduong'. Polis ne kawo pesa kumi kokikosa. Okay, ngeni kum ranyisi dunga kairi iwuok kairi ng'ade dhi ot machielo tim dikiongi mask estate maru kuma wuotho chande ka polis kawo siling 3,000 ineno ka wakedo kod COVID koso waduoko jowedier. Gima ng'eyo ni okanya ng'eyo kata polis kawo kata okawe lakini japiny gima okawo gima jafwambo wacho mano manyiso ni gido wach yes gima nyalo uso japiny no ti kod mask sate no mekik polis make donge mask seche ma polis wuka dhi mako joma tiere kod mask ang'eyo ni okin jatend arita kwe to nego beni giwuotho kodu koso ere kaka gine timore ere kaka kuno ni meko mar polisi neri duoko COVID chien e Kisumu koso gimedo polis oyiene mako ng'ato ang'ata manigi kosa kumora mora kendo wagone gero kamano gibe gisekonyowa kabisa omiyo COVID ne dok chien ni mar jogo ma wigi tek mokti kod mask to chuno ni polis anomake ka polis omake mano nyiso ranyisi ne oganda mamoko ni gini ok tugo polis o implement kata gitimo policies mosegere kod sirikal oketo koro wagoni gero kamano yena mondo wadhi kodi e kwan chal nade Kisumu County in terms of joma ni kod COVID constituencies kata sub counties kadhi mbele kalure gi kaka wan gi COVID sani nyaka nwachake wase test dhano maromo 68,000 gi wiye to dhano mosebedo gi COVID nyaka ne chak nosebedo 6,018 kod 18 jogo ma wan go sani
gin dhano 38. Matiende ni dhano 10 ni osiptal. To dhano 38 mani kotuni mani gituni Kisumu kasama wogone. Yes. Dhano 10 ni osiptal. Mauchiel ni Jaramogi. Moko bende nitie osiptande mag private mag jigiwegi. Ariyo achiel koro mago bedo 10. Kaeto wayudo ka dhano mani oko gin dhano 28 gin e utegi ten home based Australian care. Yes. Koro mane kaka en dhano mosetho nyaka ne COVID chakre oseromo 292 ma tenne 200 gi 92. Ariyo mineno ni wiego notho in the last 1 week. Seche mawalo se kwan jok mantiere kod COVID marom 38 gieki maeri e kwano e Kisumu County mangima. Ka utimo gima iluongo ni targeted test koso magi jok mantiere kode completely mano ka wayawo testing in terms of population mar Kisumu County. Wayawo testing ma ng'at ma owinjo ka dende ochichgo odhi osiptal tipime. King'iyo kaka ndalo machien chage sani nono kodok piny. Wase 1 week achiel mokalo wasetest dhano 1,294 to noyudo dhano 34 man nigi tuoni. Yes. In the last 1 week 34 out of 1,292. Tiende nodok piny. Yes. To wakwayo mana japiny ni mondo mi oyie omed dok piny. Seche modok piny nieri dwa agombo ng'eyo to sub counties mawa mane modok e piny to mane pod nitiere malo. Ka numbers ma wan gi sama wuogoni wan gi dhano 2 Kisumu East. Yes. 2 Kisumu West. Adek Nyando. Yes. Achiel Seme. Koro modongo te nitiere Kisumu Central. Yes. To Kisumu Central en kama ji okikore kendo dhano wuok nopogore. Omedo ka ng'enygi bedo Kisumu Central. Ma ise ni Kisumu Central ma pod nitiere malo. En ma pod nitiere malo. Be nitiere sub county manyocha nitiere malo oko mar Kisumu Central to sano dok piny. Ka wang'iyo kaka Kisumu East nigi COVID kabisa. Yes. Odok piny minjo ka wacha sano en mag 2 Kisumu wuok ini. Nyando osegabedo go bende malo. Sani no kaka Nyando bende gichiro kodung kacha dahero. Kod Kisumu West bende nenego bende odok chien no maka gin mag 2 then Seme ni gachiel. Modongo to koro. Kaluwore koda ka gi winjo wach ma japiny winjo kanye muneno ken sub county madhi maber ahinya e luwo chike ma COVID-19. Sub county wagite dhano dhi maber. Dhano dhi maber kendo gichiko itgi. Nyohan kata liel Seme ayudo ka dhano keto mask te. Kendo kata king'iyo sub county kaka koro kata Nyakach chien kacha no gidhi maber to sani gidhi maber kabisa. Kata Kisumu West no dhi maber. Koro sub counties wagi waneno ka nitie pogruok. In terms of awachni kaka dhano sebedo ka timo chien kata chande e home based care treatment to kod kuonde mag osiptende ma wang'eni ande ne utimo a lot of improvement mane nitiere ginene hospital nero kata kar kede ji ma Russia mobedo ng'ere ni Kondele. Jok ma kawo ting'gi kedal koro gwen be uneno ka nitiere pogruok moro lokruok moro sani dhano se embrace kendo koro stigmatization da koro bedo matin. Wang'iyo sani kaka ne wan chien kacha cha gi sani endi to wayudo ka stigma kata discrimination. Yes. Akwede manyo bet wach ma jogo manigi tuo mar corona ne beto dok e chien. Taparo ni ne en nikech jogo manigi tuo ni bende luwore gi chike mag corona. Koro ok gem koko mang'eny. Ing'eni ka in gi corona to kibete oti wuotho emang gem koko mang'eny ng'ane wuotho ten gi corona. Ng'ane wuotho ten gi corona. Aneno mondo biwangi kod in terms of chanjo ma Kisumu County. Asto yina mi poch gi fa Kisumu County e namba 7 e Kenya mangima e kawo chanjo mose kawo chanjo complete dose kare gieki. Namba 1 gwenge makalu ang'o matimore kata kamano mano bang' ngima choke live e chenro mari mar Kuku Mar Wach migosi Freddy Koluoch en public director mar public health kachiel koda gi health mangima onten migangero mar thieth e Kisumu County karo ganyo gi weche mag somo bire lewa ahinya to nikech ma bende en puonjruok ochalo ng'at ma puonjo ganda kaka warito weche gi mangima e Kisumu County mangima ka wachigni tieko jaduong'. Nitiere gimoro amora migeto wacho mapok apenje wach mar COVID kopogore gi chanjo nikech chanjo madwa dhiye.
COVID anyalo kwayo jopiny ni wasebedo kwadhi maber kaluwore gi kaka giluwo chike mag corona gi. Yes. Mageng'o weche mag landruok mag corona. Wakwayo gi ni gibed tiya gi mask, wamed logo, wamed tiyo gi hand sanitizer, kendo kik wadhugre kata wabed wating'o social distance. Mane kwayo mara makende. To malich ahinya anyalo kwayo jopiny ni oyie odhi oyud chanjo mar corona. Chanjo mar corona nieri un namba 7 e Kenya mangima. Ineno mana go beni miu poch gi pako soko nego miu ere kaka ne usena kwa kwan matlache osedhi chanjo nieri yedhe gintiere kar kanye e chanjo ji koso chaje osiptende gi kimetimo go nyankoro gweng bentiere koso onge. Hold that thought. La highway Chenro mar Kuku Mar Wach nyinga en Haron Tino. Tielo marario mar Chenro mar Kuku Mar Wach wendo na en migosi Frederick Oluoche en director mar weche gi kibag thieth kata ngima e Kisumu County Agombaka weche mag chanjo mar COVID-19 kod weche COVID-19 kachiel kod gi tuo mar cancer to kod weche gi kibag health e county mar Kisumu kwa kete manywanda kada mana general gidombogo. Director awe samana page ni wach mar chanjo mar Kisumu County un namba biro e Kenya mangima un namba chele counties makalu onego miu poch kod pa kusina biro bora henya. Kaluwore ka kwasetiyo kamoro ber ka ng'ato timo maber ti ipuoye ni kata timo maber. En mana ni pod wati matek mondo wabi wabedi kata namba 1 kata namba 2 kata namba 3. En mana ni vaccines ko biro kaluwore gi namba ma population. Ng'iyo ni un gi dhano 1.2 ng'at machielo to ni kata gi 1.5 koro yudo ka iting'io be ni kanye mane COVID ohinya. Koro luwore gi allocation kaka iketo vaccine. In kaka director mar weche mag thieth Kisumu County be ineno ka wadhi maber e chanjo kata wadhi maber e Kisumu County? Wach mar chanjo wadhi godo maber. Aparo ni waketo chenro kabisa magi sama wuoyo kodi ni wase chanjo dhano 60,000. Mano full dose koso? Mano in fact first dose ema wan gi dhano 69,000 koro sani nyose romo 70,000 wasechopo 70,000 70,000 ago jogo ma wamiyo chanjo mokwongo. Chanjo mar ariyo ne wasechiwo kendo kanyo dhano 26,000. Koro yudo ka wasechanjo total wasechanjo ji 96,000. Ma 26,000 niri kata 26,000 niri en kum thuolo marom nade? Mano nyaka ne wachake chanjo ji. Nikech ng'ato biro penjo gimoro mos kuom ng'adi biro penjo ni kikawo 70 gole 26 en kanyero 40 to kod en kanyo 50 to kod 4 manyiso ni thuolo malacha ji malacha nyama pok okawo mari en yath tin koso dhano ne achiel mano kawo cha no ohinyo gi side effects mag dombo koro kidwa kawo mari. Gima miyo matimore en thuolo moyie mondo iyud chanjo mar ariyo bang' yudo chanjo mokwongo. Yudo ka thuolo ni dhi kuom chiegni dweche 12 weeks. Koro tiende ni 12 weeks kaendi iyudo ka isechanjo dhano mang'eny sana. Koro emomiyo biro ka mokwongo chande. Okay. Maka biro mang'eny to ng'at cha be nyaka rit kendo dweche 3 ka. Chopo ka dwe gi mar 3 boromo kendo biro kwa chanjo mang'eny piyo. Adiri mani manitiere ka ng'ato kawo chanjo mokwongo mar AstraZeneca to adiri mani manitiere ni bang' thuolo mar dwe mar 12 pod biro yudo kendo AstraZeneca ni second dose mare mok ni samoro ng'ikruok nitie onge. Mano to wan go gadiera ni mar kata mana sani wan gi vaccine mar AstraZeneca koro wan gadiera ni biro bet kaluwore gi chenro mar government nitie gi sehoda moko kendo moko bende donjo. Ichanjo ji kar kanye Kisumu County? Wachanjo ji e osiptende 34 Kisumu County ka. To tiende ni mae otimo osiptende sub-county hospitals te manie Kisumu County ka. County hospitals to gi kuond moko be health center. Ng'ama nitie seme
nitie bro chanje seme odhi adhiya chanje seme obro dhi Manywanda obro dhi Kolenyo obro dhi Miranga obro dhi Kombewa mako gimana digi kosin wur seme okay an ne director mar puonjruok koro mana no mi ang'eni osiptal kama ing'eyo county mari kata ok luwe all right ng'ato biro penjo ni ichaje koso ok chaje dana moro ma samoro geto mondo miyo winji itime nang'o jaduong' chanjo ichiwo nono ok chaji kata otonglo onge otonglo michulo ka kichanji koro miyo mano akwayo jopiny odhi adhiya oyud chanjo nono maonge ni okwayo kando ruok chulo ibuk nyalo kwayo thuolo mari chon koso kata sani ka chopo nachani oyo ara no chanje ni bochanji idhi adhiya sani kichopo tichanje chanja mana kapoga ni koro gine obedo matin vaccine koro obedo matin ma wapango gi jok mabiro kawo second dose kamoro ma wanyaka timo mano to mano ok timre sani nikech wan gi vaccines tandawa dimoko wacho ni teko mar sitima vaccine eri chanjo ni lalo koro kinyalo goyo pi e dala maber ahinya kamano kuom gemo mano kata gi dhok machiek oduoko teko mar ng'ama dichope mano iwacho adwa na wacho ni mag achiel kuom rumors ma dhano osebiro kawacho onge ng'ama osetimre ne ok en adiera an awuon ane mano kuom chuoya cha samoro ikdendi ne be no react kode osechuo dhano mang'eny wasetimo nonro kabisa kendo kuom ripode te mwayudo mano pok obete koro en ruma tu ma dhano liekrego dhano ma oluoro dhi e chanjo koro giwacho cha wach moro amora ok keth teko mar ng'ama dichuo ok en adieri nitiere jomoko bende wacho ni ogwenyo odiochieng' nero mar dhi malo mar ng'ama miyo mano to ok pod to ok aneno but kamoro ng'ato achiel ariyo nyabed nikech ing'eni vaccine kata yath moro amora kimuonyo to nitie kaka ng'ato ka ng'ato dende react go koro kamoro ng'ato nyalo bedo to ok mano kende gik manya miyo gwenyo ndalo mag dhi malo kuom ng'ama mama ng'eny kamoro nya ng'ato ne mare obudho ndalo no koro paro kata ni en vaccine to ng'enyne inyayudo ka nen gima chielo moko ang'eyo ni ijiwo oganda te mondo mi gidhi gikaw chanjo mar COVID-19 nieri to kapo nitie ng'at manodhi mokwongo chande to nochande kata motuoye modwa budho matin inyalo kwere ni kik odhi koso pod odhi adhiya kendo akwaye ni mondo odhi ing'eyo ni akaka wacho ni del riak mopogore opogore yien kata koro vaccine nikech en gino manyien madonjo e dendi koro jomoko tekruok mag dendgi gerga koro koyudo gimoro ma wendo no to gorego kabisa ema gemo ang' ni winj ma to kidok ga chanjo mar ariyo to yudo ka dendi noseng'iyo gi gino koro ok otuoyi ga gimigombo wach mar chani opoka penji jaduong' king'iyo kamera nitero anyalo kwayo mano gandawa ni mondo mi giyie gidhi gikaw chanjo nimar ka sama wuogo ni jo Kisumu moseyudo chanjo gin dhano atamalo 10.8 to jogo moseyudo chanjo maber kabisa motieko doses gi gin dhano atamalo 3.8 koro tiende ni pod wadwaro ni mondo jowa odhi okaw vaccines gikaw chanjo nimar yien nitie koro wakokwa ji ni jogo manigi tuoche opogore jogo ma hikgi oniang' kata ng'ata ma jahiga 18 kadhi malo wakwayi mondo yie idhi kaw chanjo mar corona mondo mi ogeng'ni tuo mar corona ok nang'eyo ni ka nitiere higa be ning'iyo idhi kawe kibed higa 18 kadhi malo nimar chanjo ni nopim mana kuom jogo madongo ma hikgi 18 kadhi malo kibed higni 18 kadhi mbele ok jogo kuma tindo bende wacho ni okwayo Kisumu County mondo be gibed wuok oko mondo be gidhi wach margi mar chanjo live chedo mari mar Kuku Mar Wach director mar weche mag thieth Kisumu County migosi Frederick Oluoch live okawach maeri nikech nitiere kar kaeri kata kama chiel kuom gige komeyo ageni kata heri eni wi mako weche mag thieth gi ahinya poch gi pa kuom mano ero kansa
e Kisumu County nchone no luoro machalo mako report machalo wuok yo mano kalo chien maben nikech time okutongwa kolte cancer chalo na Kisumu County. Cancer kata Kenya mangima kata counties wa mai Kenya ka oidho yeso en malo kabisa. Koro wang'iye kendo wang'iye nikech cancer nitie mag jogo machuo nitie jogo mamine. Koro kuom cancer jogo machuo nitie cancer mar duol. Wayudo kong'eny kabisa e Kisumu ka ne wayudo ka en atamalo 9.9 tenenis 10% en nitie cancer machielo mabende dhago kabisa jogo machuo nitie atamalo 7 7% mano prostate cancer. To nitie cancer bende malure gi remo kata odundu mag remo kata magore gi kedo gi gigo tuoche mopogore opogore. Cancer no kuom jogo machuo en atamalo 3. Koro tiende ni cancer mwango kabisa en no mar duol, no esophagus en malo kabisa. Wacho ni en kanyo 9.9. Ang'o miene main malo e Kisumu County? Ng'enyne nitie gigo magieme kamoro lure gi lifestyle mari kaka idak. Iyudo ka jogo mamadho gik makech ng'eny, jogo mamadho ndawa jamuna jogo mamadho ndawa nitie, jogo mamadho gik makech bende nitie, to gi tich kamitiyo bende nyalo gino. Ong'eny kuom joma chuo ahinya koso joma mine ahinya? Ong'eny kuom joma chuo ahinya nimar ka ng'iyo kuom joma mine en atamalo 8.6. Yes. Koro yudo ka mar chuo bende malo ahinya, to mar joma mine to bit ni piny. Aparo ni kendo ka wang'iyo kuom joma mine mang'eny ahinya en gima ni cervical cancer mar kar nyodo mar miyo. Yes. Ong'eny kabisa kendo en atamalo 15.6. Bende nitiere gimoro manyalo wacho ni nyaka watim mondo mi wageng' tuo mar cancer? Nitie gima nyaka watim kendo kaka county department of health wasetemo matek kabisa bang' yudo report machalo kama ma waseketo wapuonjo ji e wach mar cancer ni. Wasepuonjo ji nyaka jogo matiyo e gwenge mag community health extension workers. Ne watrain medical officers, ne watrain nurses, mane wakawo mashinde mopogore opogore ma watero sub county hospitals, watero Nyakach county hospital, watero Moroni, watero Ahero, watero Kombewa, watero Chulaibu, kendo watero district Russia to Godo. By the way, koro inyalo ginya screen to githietho ma ok gerifa. By the way, director, yina penji maedi kata bedo ni ok tudore kod wach mar cancer eri. Ang'o miyo siptende moko Kisumu County jotuo onge chiemo, gidhi nyiewo chiemo te loko? Mana paro ni chon ok sani. Yes. Mana paro ni chon achiel kuom jotend polise maluor ahinya nyocha nogona simu to nyisa ni Haron gimotimre e hospital moro Kisumu Kisumu County kaeri tanyise ni ang'o matimore. Hospital nitiere ma jotuo dhi manyo chiemo oko. Ana wuon aseneno ginieri ka jotuo gi dhi manyo chiemo oko onge kaka ginyalo tedo. Aseloso kod jotelo hospital moko kada ne awachi ne luoro mar victimization mare gima ginyalo yudo ni chiemo onge. Pek ni kanye? Mano paro ni nitie chon but gi sani to wasetemo. Gadi ni sani onge. Sani watemo kendo waoro negi pesa. Yes. Ma ging'iyo godo ni to chiemo nitiere hospital. Okay. Sani watemo mar ng'io ni chiemo nitiere hospital. Mano mechopa giko mar chenro mari mar Kuku Mar Wach, director mar weche gi mag thieth e Kisumu County migosi Frederick Oluoch live. Wachako dogo kene chiemo chene kochi mag thieth thoth mokalo monego beno goye mbaka to thuolo emotamwa kawuok kuom nyadende nero manitiere kamera 1 nyadende Maslin kachielo koda kagi migosi Landa e kamera mar 2 to koda kagi senior most producer mar Zerubabel chope giko mar chenro mari mar Kuku Mar Wach an Haron Otieno. Sansa director kumbire chenro kama